Erokamano nyako Ramogi kuom Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono tarik 17 dwe mar 10. Chenro mathoth dhi nyime pacho kaendi. Wantiere kod weche mag chako goyo kogno jogo ma jatend piny Kenya ne owalo mondo miyo ti kode kaka jotend migepe. Bende wantiere gi weche mag doho achich ma bende itudo gi nego jarit mar mama Aida Odinga ochwale nyim doho, kendo doho osegolo ng'eto mare. Magi to kod moko mathoth bed kode chakruok nyaka giko magi moko kuom weche ma omiyo pek. Chenro mar dayo dho joma owal ne lemo mag jotend migepe osechakore. Collins Okundi ma en achich ewi nek ma jarit Aida Odinga osetere doho ma Kisumu. Piny owacho ma Siaya kokalo e tudruok gi riwruog USAID ochako chenro mar chwalo pi e miere ma Siaya. Erokamano nyako Ramogi, par ni nyalo tudri koda kokal namba ma tudruok mari 36000. Bende inyalo yudo achiel kachiel kokal e Facebook page marwa mar Ramogi TV, kama inyalo orno pachi kotenore kod weche mawakelo ni e weche manyien mag Migago. Bed koda chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Kamati mar od bura mochung'ne puodho jogo mowal ni lemo mag telo kawuono chaka yanga goyo kogno jotelo mano yiere gi jatend piny William Ruto. Jal mane okuongo go kogno en Musalia Mudavadi mane ogwele lemo mar jotend migepe. Mudavadi ne osiro yiero mar lemono kowacho ni en chik. Mudavadi ne osiro lony kod tich mare nyato ndalo tende kata tenda mar Golden Bag ka Justin Muturi mane en speaker machon mar od bura malo ne ochopo nyim kamati ne thuolo mar 2. Muturi ne ogwele lemo mar Attorney General. Jok ma ibiro go kogno moko ting'o Aden Duale, Alice Wahome kod Alfred Mutua. One of the issues that has constantly and regularly been brought up is the issue of the Golden Bag. Mr. Speaker, I want to state here that at the age of 33, I was appointed to the Ministry of Finance. That is in 1993. That is when the Golden Bag saga had been in existence and was coming to its full-blown situation. This was really a scheme where the intention of government in terms of export compensation scheme went sour, and it was misused, and it cost the country a lot of damage and expenses. Mr. Speaker, I took up the role of dismantling the network of the Golden Bag Hydra. There are so many issues to this. Currently, Mr. Speaker, there was even a judicial commission of inquiry under the government of President Mwai Kibaki when he was elected. This commission of inquiry was conducted over a 2-year period. And Mr. Speaker, I just wish to draw members, and I'll be availing the document here, the report of the Judicial Commission of Inquiry, specifically to page 220. There's a paragraph there that is very distinct about me, I think paragraph 589, which clearly brings out the details and exonerates me and even lauds me for having been the individual that stood firm and scuttled and dismantled the Golden Bag scam. Would you tell me, Mano Justin Muturi kanyo thuolo machuok gi dhie yweyo bang' mano ang'eni gibudhi nyime gi goyo kogno jogo ma odong' mochani dhi go kogno odiochieng' ma kawuono. Ka odhi nyime, Collins Okundi ma en achich ewi nek mar Barack Oduor mane en jarit mar mama Aida Odinga otere doho kawuono. Kundi manyo maki nyoro gi apisas mag obila mag Okwach Kich
otere doho ne ketho mar nek ma itudego ka doho ogolo chik mondo mi geng'ne kuom ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime ewi masirano. Winjiro duoke nyime doho kendo tarik 31 mar dweni. Respondent 1 Collins Ouko Okunda B and is hereby detained at Kisumu Central Police Station for 14 days. This will enable the Directorate of Criminal Investigation to conclude the investigation. The respondent will also be escorted to see a dentist and to see a doctor for treatment. The matter will be mentioned on 31st of October to confirm whether investigations have been completed. Ramogi kotudre kod mano watudre achiel kachiel gi Alan Obiero kani Kisumu mondo mi walere wachno tudre kode e yor simb ong'we yamo. Alan, erokamano kuom tudre kode weche manyien mag Migago gi esani. Collins Okundi ma en achich no osechwal e nyim doho kendo doho golo chik mondo mi ogeng'ne kuom ndalo 14 nyaka tarik 31 dweni. Lernwa ni to kane otere doho ang'o gini manotimore, ang'o manoyang ne doho momiyo doho golo ng'eto ma kamato kod gimoro ma bende nyalo bedo ni otenore kod mano e burano. Erokamano Emmanuel, mana kaka iwacho ni achich miluongo ni Collins Okundi mane ilieko ni okawo ngima jarit mar Mama Ida Odinga at kabich mokalo chien kanyo ochwale e doho ma Kisumu. Danga nyisi ni Collins Okundi nyo mako de chieng' manyoro bang' kane ochiwore kende irobila ma Eldoret ma ne ondhiye kendo oyud ochiwo kende magina ma ilieko ni ne otiyo godo nego jarit Mama Ida Odinga mano mosenindo Barak Oduor mane en obila. Ne okele Kisumu otieno mapigero go kawuono saa 8 kendo kinyi ma kawuono achime kalo chien ne ochwale doho e mbele jang'ad bura mano senior resident magistrate moluor Stella Seleo. Kane ochwale doho ma kawuono en ni apis mar ogai ma jamin buche kata ODPP ne ogolo kwayo ka giwacho ni gidwaro mondo kane kata olorne sesend obila kuom ndalo 14. Ne giwacho ni gitimo mae nikech gin kod adiera ni ngimane nyalo bedo kamarach, gimoro nyalo timore ne kapo ni oweye oko kapod iyalo kabod burano dhi mbele. Kendo ne giwacho ni kane masirane otimore tich abich mokalo ne oringo, ne opondo nikech ong'e nosebedo ka imanye ne pok oyude. Koro ogai mar jamin buche wacho ni en ng'ama nyalo lal ka oweyo oko kata kogole oko gi rambun, en ng'ama nyalo lal ma ok nyal rito mondo ok nyal yude kama idware mondo bi mbele nyim doho mondo burani odhi nyime. Kendo gido mane gigolo en ni ka nitiere joma ng'eny ma pok ondiko dhoggi ka obila kata kokwach kich mondo gol wach manyalo konyo mondo burani odhi mbele. Achiel kuomgi en miyo ma ilieko ni emano kelo gwandruok makoro kelo to makama. Nyaka sani entiere hospital mar Aga Khan e Nairobi ka odhi nyime kod thieth nikech wang'en kane masirane otimore obende ne ogoye kod bunde ma ohinyo lwete. Koro mago weche adek mapekgo emane apis mar ogai mar jamin buche ka otelnegi kod Mikai Mina Opiyo kod Oimbo John ne onyiso doho ni mago e gik magin go kendo ne giher ni okane kuom ndalo 14 ka burani biro dhi nyime. Kane openjo kata obedo ni Collins Okundi ne onge kod okil kama loka mare, ne onyiso doho ni okwedi kata oyie kod wach mar kane elorone kendo biro kuom ndalo 14. Gima ne okwayo doho en ni ka inyalo yie mondo otere e kar thieth. Ne owacho ni en kod rem e lake kod bade. Gino ma moluor Stella Seleo ne oyie kendo sama nogolo ng'eto mare ne owacho ni do ochiwo amri ni dhi kane e sesen ma Kisumu ka polis kuom ndalo 14.
kendo owacho ni otere kar thieth mondo oyud thieth. Bang'e tarik 31 eka igeno ni koro biro chopo e mbele doho mondo koro somne ketho, kata dho ngere wacho ni plea taking. Somne ketho ne kaluwore kod gino ma ilieko ni en mane onego mano mane jarit mar Mama Ida Odinga, Barack Oduor, gino mane otimore tich abich mokalo e kar dak mag Victoria Garden mayudore Kisumu Riat. Koro mano e gima notimore do. Koro nyaka sani en ni Collins nitiere lwet obila kendo kan e sesen ma Kisumu Central kama orito ndalo 14 ka obila mag okwach kich dhi nyime kod loso gi jogo ma giparo ni nyalo miyogi wach maling'ling ma gin go gima nokelo gwandruok ma kama makoro gikone to okelo tho mar mosenindo Barack Oduor. Emmanuel. Erokamano Alan obiero kuom miyo waler kotenore kod wach no. Nyakwara Mogajwang' winjo kanyo koyango ni Collins Okundi ma en achich ewi nek mar Barack Oduor mane en jarit mar Mama Ida Odinga koro ibiro geng'one kuom ndalo 14 mar miyo jotim nonro thuolo mar timo nonro kendo tieko yudo neno kowuok koni kod kocha motenore kod nekno. Ibiro chwale kende nyimdo tarik 31. Ibiro geng'ne paro obila ma Kisumu Central. Otelo kanyo e wech manyien mwakelo ni mokwongo en ni chenro mar goyo kogno. Jogo manowal kaka jotend migepe ne ochakore ayanga okinyi ma kawuono. Mokwongo ne en Musalia Mudavadi mane ogo kogno ka bang'e luwe kanyo kod Justin Muturi. Achiel kachiel koro tudre kanyo kod Walter Nyambaga ma osebedo kaluwo chenro no chakre okinyi ma kawuono. Walter, erokamano kuom riwri kodwa e weche manyien mag Migago. Isebedo kiluwo chenro ni chakre ne ochakre kendo gi sani wan gi ler ni gidhi e yweyo matin mana mar yudo Migago. Bang' mano gibuduogo gidhi nyime gi goyo kogno. Moko kuom jogo ler ni jomage ma pod odong' to chenro no osebedo ka dhi nyime yo machal nade. Ochenga Manuel, kopo ni in kod wang' mabith tiseneno ka kamantiere kani ok en kama pile pile nikech en kama iluongo ni County Hall. Kae ma chenro mar goyo kogno moko kuom jogo mogwele lemo mopogore opogore dhi e nyime ka bende nyaka chop sechegi maromo ji 2 osego kogno kendo kaluwore gi kit kaka chenro bete ni ji 3 odong' kendo tok yudo Migago mar sechegi endi to gibiro duogo. Chenro mabende ota kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula ka otene kod jalupne Gladys Boss, to ka bende jakaran mar od bura Seras Kioko bende ne ogo tegegi. Ber kinge ni kamiti mokelo kanyakla jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa man ja od bura ma Kikuyu kod mano ma ogunjo Pio Wandai kaka kwethno motelo kwethno manok e od bura kachiel kod moko kuom mago poro ni kweth maduto mapacho ka kokelo kanyakla ja od bura ma Suna East Junet Mohamed kod moko kuom kamiti no. Ber king'eyo ni mokwongo e listi mar jogo mowinjo bende nego kogno diche ma kawuono kelo kanyakla Musalia Mudavadi ma bende oyawo thuolo mar dayo dhok okinyi ma kawuono. Ber king'eyo ni Mudavadi da dhoge kotende kod weche mabet ka seche moko osebedo kan ni mulo e ngimane chakre ne odonje alap mar siasa kod telo mapacho kaendi. Mudavadi olero ne kamiti no endo ni ogwetao kaka jatenda Mani National Congress kendo bende oyudo thuolo mar chiwo ler mathoth motende kod moko kuom weche mag mibadhi mokelo kanyakla chilo mamiene e weche motende kod Anglo Lisin kata Goldenberg mane oriko e kinde no mane en jatend migawo mar agucho omenda ne oluwo ni notiyo gi thuolo kendo bende bedo jalno mantiere lai manyime kendo sodo mapiyo piyo mar keto ler kachiel kod rakruok gi jok mane seche moko chilo moket kod mano omieno. Mudavadi olero ne kamiti no ni osebedo kotie tenda telo mapacho kaendi mano mar piny owacho mar piny Kenya kuom thuolo malach ka bende ne en jatelo modil gi marakore kod weche mago mapacho kaendi ng'iyo kaka weche mag wuodhe kod apida kendo bende ng'iyo ni to chenro duto motendre kod rango kaka chike wapacho ka dhiyo nyime bende ne entiere kanyo kaka jatende koluwo ni osebedo kata mana jatend prime minister man kod teko pacho kaendi. Mudavadi yudo thuolo mar bende lero ne kamiti no ni ponono yudo thuolo mar bedo kaka jagono ma jatend migepe to en kod gimiluongo ni dimbruok kachiel kod chia malong'o mar biro chwalo tije e yono malach. Kata kamano kamiti no okowe thuolo ne en kod penjo mabet ka seche moko igi oridore malich mokalo ka bende jo od bura go kachiel kod jodito ma rango
jotije mag piny owacho mogwelnegi lemo mar kawo tend migepe mag piny owacho dwaro ni mondo chiw lere weche motenore kod lope mopogore pacho kaendi koda kamano mar kar iko jok moseng'ielo rengo mabende iluongo ni Lang'ata mabende ne ochiwo ler ni weche maket kod magogo ne nitiere debwo do pacho kaendi kendo doho noserangogi mabende noseng'adie wach omiyo oler kapamba makmana ni jogo ne ok omiye thuolo mar gamo yweyo makmana ni notude kod chiwo ler mar yako kata bende bedo nyakwaka lo mano maseche moko gerie ute mag jot mar udli kata kamano lero ni en bedo chulo pesa mar udak mana kaka jomoko kaluwo ni kit lope maket kod mano mar county government mano ma Nairobi ka. Mar ariyo, Mudavadi oyudo thuolo mar chiwo ler mathoth motuo ni bedo ni lemo nogo mochodne kata gisechegi ok otende kod pend chik kalure kod mbi ma jatend piny nitiere godo oluwo ni otende kod chik omiyo en kod chirni kopo nono ni opwodhe kod kamitino to biro yudo kocholo tijene yono makare. Motelo mano Chieng' Emmanuel bende Speaker Moses Masika Wetangula ne oket mondo mi koro golo wach ng'eto kotende kod kamiti nogo mane dwaro ng'eyo mathoth tendruok motende kod chik lemo no mar jotend migepe kata prime cabinet manyaka chop seche gi endi osebedo kakelo liete kid joditogo nyaka chop seche gi endi bende Moses Masika Wetangula oluwo ni kaluwore gi kit kaka pod lemo ne jotend migepe obet lemo no en gino motende kod chik omiyo nyaka chop seche gi koro warito mago duto mabende idwaro ni mondo chop kaendi mokelo kanyakla Alfred Mutua Aden Duale kachiel kod Alice Waome kochopo seche mag 8 biro thuolo mar chopo mbele kamiti ni mondo dadho gi kendo bende gin bende gipimne kamiti no ni to bende gin kod dimruok kachiel kod ling'ai mar biro chwalo tijegi ka ok kamano to Chieng' Emmanuel kochopo seche mag 8 obiro dok ka makmana ni weche thoth osachuok alore gi kit kaka chenro modiochieng' ma kawuono chalo ji 5 nyaka chop midhiamo ma kawuono nyaka koro giko mar go gi kogno mondo mi ka poni gin koda rang'iny midwaro mondo mi kaw apisi to gibiro yudo thuolo makedo kod mano mak mana ni nyaka chop seche gi endi ji maromo 2 osedadhogi kodong' ji 3 mano motende kod weche mag pi mitend migawo no mano mar lweny kachiel kod tudruok gi pinje ma oko kachiel kod rango kaka chenro ni endi obiro gweng' weche pacho kaendi. Chieng' Emmanuel pononi kod penjo kalure kod sama ntiere wageno ni koromo saa 2 to obiro dok agola madiny mondo mi wadhi nyime kod luwo weche gi endi. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa ler ewi kaka chenro no osebedo kadhi nyime jogo ma wacho ni go kogno nyakwaro Mgajwang' kaka olero kanyo nitiere ji 3 ma pod bibiro go kogno bang' ka gisewuok Migago mano chiemo bende gidhi magikaw ni thuolo mondo mi giyudi. Wantiere kanyo kod Aden Duale ma bende ne owal kaka jatend migawo mano mar jolweny. Wantiere kod Alfred Mutua ma bende ne owal kanyo kaka jatend migawo ma tudruok kod pinje ma oko to kod Alice Waome mabiro tieko chenro odiochieng' ma kawuono mano wal kaka jatend migawo motenore kod weche mag pi to kod ler to kod chwalo pige e puothe mano kanyo jogo mibiro dadhogi kata ibiro go kogno tok ka gisewuok chenro mar yudo migago. Ka wadhi nyime wadhi nyaka e kaunti ma Kisii. Obila ma Kisii ochako nonro wi nek magalagala mar chwo moko 2 ma higni e diere mane oyudo ka onegi kendo otwe e siro mag stima machiegni kod skul primar ma Nyamo Kenya. Koyango wachno kamanda mar obila sub county ma Kisii South Charles Machinji wacho ni ji 2 go moyang kaka Eric Ogega majegni 25 kod Danvas Makembe majegni 20 ne yudo kod adhonde e dendgi. Ranyisi ni chalni ne onegi kamachielo eka okelgi machiegni gi skundno gi joma pok oyangi. Jopiny makono chich ni rowere moko moseonore kendo monjo jopiny manyalo bedo ni ne otimo tim marachno ka gikwayo nonro mapiyo wi nek makamana. Apisas mag okwach kich DCI ne otimo nonro kama ne okwanye ringre ji 2 go kane pok otergi e kar kano ringre. Kuna shule inaitwa Nyamo Kenya Primary School. Tumeelekea huko, sasa wameenda huko, kuna vijana 2 wamewawa na wamefungwa kwa kamba, kwa fence. Kuangalia ni kama kulingana information investigation ya kwanza, initial investigation ni kama hawa wamewawa elsewhere, si hapa. Kwa sababu nimeona hata gari ni kama walikuja na gari wamefurutwa mpaka kwa fence ndio wamefungwa kamba hapo. Wamepigwa
kama na planned object, kwa sababu wako tu na some process, lakini wana damu inatoka kwa mapua. So tumewachukua miili, tumepeleka level 6 mortuary pale. Tunachunguza kwa sababu ni kitendo mbaya. Tunataka mtu kama amekosa ashikwe na apelekwe kotini, aenda face the law. Hatuwezi kubali watu kupikwa na kuuawa hivyo ofyo. Tunafanya uchunguzi, wale ambao watapatikana pia watastakiwa. Uizi umekithiri sana. Vijana wadogo wanaiba viatu, wanaiba manguo, vitu za nyumba, maredio, nini. Sasa labda hao walikuwa baadhi ya wale wanasumbua watu kwa hii area. Ya Ramogi juang gi kanyo bro kawi yueyo mokwongo e chenro mar Migago, kata kamano kapok wadhi e yueyo ni tiere jogo ma osebedo ka loso koda kaendi. Polo Kuto mar Karombe School wacho ni yie kod komiti magoyo jotelo go kogno ka gitiyo tijgi, kendo penjo moganda jo Kenya dwaro ng'eyo. Erokamano kuom miyowa pache wi wachno. Ero Aisha kiwuok Mombasa ibi wacho ni ineno makare, kendo weche mopenji Mudavadi gin mago ma otegno madwaro duoko ma ok opandi. Erokamano. An owiti apenjo ni ere kaka opuodhi Mudavadi to ne gidagi lemo mar Prime Minister e BBI. Komiti no onego rang wechego matut. Erokamano owiti. Tyron kawuok Ndori wacho ni nek ma jarit mama Aida Odinga nomako dhowa. Gimodong' en mondo apisas mag obila otim tijgi makare. Erokamano. Kennedy Makasimba Baba Lavin kaino Ugis wacho ni anayo mondisore kendo imor gi nek. Iwacho ni imor gi kaka chenro matimo nonro biro dhi nyime, kwani mondo apisas mag obila otim tijgi e yo makare. Mago jogo maloso koda okal namba mar 3:6 weche manyien mwakelo nuge lak sechegi. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikore. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugri pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Erokamano kuom medo bedo kodwa. Wadhi nyime. Bishop ma Diocese ma Kisii Joseph Mairura kaachiel kod jotelo mag siasa e kaunti ma Nyamira koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo donje bura mar nek ma japuonj maduong' mar skul sekondar ma Nyeri ma Rangenyo mane oyud ratiro kaka giloso e misa mane oloso malam ringre Lydia Oyoni e parish mar Rangenyo e boma ma Nyamira. Jotelo go kwedo nek makamano ma giwacho ni en achiel kuom maundu matimore e gwengego. Jopuonj madongo mag skunde duto mayudore e Gusii obwok kod maundu makamano ka gidwaro ratiro kata kinde ma gidhi nyime gi lamo. Bende ne giparo mosendo Lydia kaka japuonj ma nigi paro maliw kendo ne tiyo matek.